Jakom Madul mochung'ne jopuonj mar Kuppet Omboko Milemba oseyo chenro mar hidho jopuonj gas mosebedo kadhi nyime komero ni chenro makamano ok tim e yo malong'o. Milemba wacho ni chenro makamano opong' kod dewo wang' ka jopuonj mowinjore oidh gas osemoko e grup achiel mar tich kuom thuolo malach. E seyo mare wacho ni TSC machiegni ni ne oidho gas jopuonje mane ondiki tich mana bang' dweche 8. Milemba bende en jaod bura ma Mwaya ne lose skund sekondar ma Esunzu e kinde mane ochiwo pok mag basari ne jopuonjre maonge kod nyalo. Basari ya 36 million. Lakini kama bunge tulitoa pesa walimu wakuwe promoted. Lakini Teacher Service Commission promotion ambao wametengeneza nataka zisimamishwe zote. Sababu hawajafanya kazi nzuri. Au wamechukua walimu wengine walikuwa wamemaliza miezi 6 katika grade 1 wamepewa promotion. Na hao miezi 6 walikuwa promoted mwaka juzi. Anamaliza miezi 6 promotion. Miezi 6 promotion. Na wamewacha walimu wengi ambao wanapatikana hapa Western, Vihiga kuenda Kakamega, kuenda Rift Valley, kuenda Kenya nzima mpaka Central, ambao wamekaa katika grade 1 kwa miaka hata 6, 7 hawajapata promotion. There's something wrong happening at the Teacher Service Commission. I'm asking the Teacher Service Commission to stop those promotions, hold them so that they are fairly done.